skul odong' nono. Okoromo gi migawo mar somo onyiso luoro kaluwore kod tim makoro moko kuom sikunde osiekogo mar ndiko jopuonjre ma jo grade mar 7 kaka jo klas 8 madhi timo penj maduong' mar KCPE e higani. Kokalo oboke mochuo e kogno kod jagoro mongirore e migawo mar somo Belio Kipsang, gikoni gisefwenyo ni moko kuom jopuonj e sikunde primar temo loko nonro mag jopuonjre ahinya to mago ma jo grade mar 7 koting'o loko nonro mag nyuol mag jopuonjrego. Giyango bende ni jonyuol moko bende koro manyo obok mag nyuol manyien ne nyithindgi mondo eka gidonje klas 8 kata bedo ni owinjore gibed jo grade mar 7 e junior sekondar. Migawo mar somo bende koro koni moko kuom jopuonj ndiko ne jopuonjre ma jo grade mar 7 madwa dhi e sikunde mamoko obok mayango gi kaka jo klas 8 eka mondo gidhi gitim penj maduong' mar KCPE. Tend migawo no golo chik mondo tim nonro e wi kwan mag jopuonjre mane nitiere klas 7 higa mokalo kod ma koro donje klas 8 higani kasiemo gol ne sikunde ma ibiro yud kod keth ma kamano ni biro kawnegi ondamo mager.